Jatend migao mar arita Kindiki okoni wach tiyo gi kuong ma chik opuodho kod yedhe ma wilo paro en gino mar rocho arita kwe ma pachoka ka wacho ni sirikal koro ni kod chenro mar biro tero jogo ma kuong osedonjo e rembgi e kuonde ma inyalo timnegi hocho mar mondo mi githegre gi kuong. Kaka jafwambo mar Wach County ma Homa Bay Ali Abich lero, Kindiki ne koni jogo ma nyuoyo kendo uso kuong ma chik opuodho, sirikal biro kedo mana kaka gikedo gi jonjore e pachoka. Kithure Kindiki ne otero lweny mar kedo kod kuong ma chik opuodho e kaunti ma Embu kama ne obage romo gi jotend arita kwe e kaunti no ka oyango ni lweny mar kedo kod kuong moko magalagala ma chik opuodho koro gibiro kawo kaka gino mar rocho arita ma pacho ka omedo ni migao mar no biro dhi nyime gitimo akwedha mar koloko kuong maricho go eko e tung Kenya mangima. This matter is no longer a social issue, it's not an economic issue, it's a national security matter, and this is not a temporary operation for months or for a year or for two. We will do it forever as long as the problem exists. Kindiki wacho ni tiyo kod kuong ma chik opuodho kod yedhe moko ma wilo paro osehinyo rowere mathoth e pachoka kendo ketho familia mang'eny kendo en lweny ma sani koro gidhigo nyime e tung Kenya mangima ka okoni jogo matimo ohala no gibiro kedo go mana kaka gikedo kod jonjore e pachoka. Ni vita dhidi ya pombe haramu, mihadarati na madawa ya kulevya ambao imethuru idadi kubwa ya vijana, watoto wetu na watu wazima ambao wanapoteza maisha yao, wengine wanakufa, wengine wamekuwa waathiriwa, wamekuwa waraibu, na kila siku hakuna kazi wanafanya, hawasaidii familia zao, hawana majukumu yoyote ya kijamii ama ya kiuchumi, na kwa hivyo tumeona janga hili ni janga kubwa kwa usalama wa taifa letu na lazima tuangamize janga hili. Wale ambao wanauza madawa ya kulevya, pombe haramu na mihadarati, tumetangaza ya kwamba lazima wakome hiyo biashara. Tutawakomesha. Nyaka ni migao mar arita e pachoka chaka pedha ni kunde math moko lure kod chike kunde math maromo 4,800 mantie machiegni kod kunde tiegruok oselor e pachoka ka kunde ma iuse kuong maonge lesen maromo 9,500 bende oselor. Omedo ni kunde nyuoyo kuong ma chik opuodho maromo 12 bende osekethi e pedha no. Kindiki wacho ni kunde ma inyuoyo kuong ma chik opuodho e pachoka bende lesen magi pod ibiro chungi e kinde ma migao no dhi nyime konono kunde ma inyuoyo kuong e pachoka. Across the country we have been able to shut down and destroy 12 distilleries that were operating outside the law and that were manufacturing dangerous drinks across the country. 12 illegal and illegally operating distilleries have been shut down and their capacity to produce has been disabled. Across the country also in the 47 counties so far since this operation began on 7th of March this year, we have been able also to shut down 4,800 premises that have been selling alcohol. They had been licensed by the various county governments, but the licenses have been revoked because those premises were operating within the prohibited proximity to basic learning institutions. And going forward, no license of whatever type will have any validity in the territory of Kenya if it is within 300 meters to a basic learning institution. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ero kama na Ali Abich kawa uoke county ma Homa Bay